Mar kedo kod lwenje mag kit chwecho chope giko mare kawuono e sama pod iywago kwan mamalo mag lwenje gi pachoka. E kaunti ma Meru oyangi ni joma chuo kalo e lwenje gi moting'o bembo kanyakla kod lwenya mag udi. Beti Juma negi mathoth. Offices and issues are taken. E nyasi mane obagi e kareso ji mamwangaza e kar chung'od bura ma Tigania West County ma Meru. Apisa mar kit chweche county no oyango ni chuo 27 gi wakeini 376 osebambi e thuolo mar dweche 2 mokalo. When you talk about mana e thuolo no lipot mosechwal en ni kwan lwenje go mag del to kod mago mag paro medore mokalo kendo gie sani osechopo 3230. Men who had been sexually molested for the last 2 months, there are 27 men, and women are 376. Those who are physically and emotionally affected men, we have 3,230, and for the women, those who have been physically and emotionally affected are 5,904. Those are data for the last 2 months, that is November and October, from the Department of Health. Mano kamoting'o mon magoyo chuo gi, riembo chuo e ute gi kendo imayo gi ratich gi. E seche go riwruok ma ok mar piny owacho mar Seaford Kenya makedo ne ratich wakeini e kaunti no ma Meru kotelnegi gi jagoro margi Margaret Ikiara ojiwo jonyuol gi oganda mondo oneni nyithindo manyiri okoter e nyange e kinde ni malach ma nyithindo oloro godo sikunde. I'm appealing to all the parents, all the stakeholders in this fight. Let them understand FGM is not a women empowerment. FGM is a violation of women rights, and I urge all the parents, all the girls to abstain from FGM because this is going to affect their education, these are going to affect their dignity, and also to our parents understand muelewe ya kwamba kukeketa wasichana si kitu ya maana kwa e kaunti ma Siaya minodo gai mar kweth mar Azimio Aida Odinga bende okwedo lwenje mag kit chwech ma medore e kaunti no kendo okwayo jokanyo mopogore opogore mondo oriw lwedo mar kedo gi lwenje go. Let's have small groups like club in the villages so that they can also talk to one another, involve one another as they talk. If something happens to you, run to your administrative head. Run to your chief, sub-chief, run even to the Jadwongweng, run even to the church elder, run to somebody who is responsible. Don't hide, don't feel ashamed. Get to be known. Aida no sirgi minod governor ma Siaya Betty Orengo mowacho ni e seche makedo ne ratich nyiri dhi nyime joma chuo gi yawuoyi bende owinjore okete paro ni mar gin bende giyudo chandruok. As you can see on that poster of the Kenya National Commission on Human Rights, it says they are stand up for someone's rights today. It doesn't have to be you. And there's this notion that we are protecting our women, our girls, our sisters. No, girls have their own rights as human beings. Women are not your women. They are women because they are human beings. So we are going to speak up for their rights because they are whole and they are human. E kaunti ma Samburu jalupuruoth Mashaba Simon Lekangu ogolo siem ne jogo matero nyiri nyange ka achiel gi jonyuol mayiene nyithindgi ka owacho ni mano en rocho ratich gi kendo owacho ni idhi kawnegi okang' mager. We were privileged. Gino makoro gikwayo en ni oganda oriw lwedo ni mano e yo kende ma lwenje makamano nyalo dok chien kata rumo chuth. Tuongee kwa sauti, kuna wale wa nyuma. Beti Juma.